kamutuk. Ne aneno kanyo ka ratil mar kwan oganda ema nitiyogo ni Sifuna osekawo piny. Erokamano ahinya. To noka ne Victor. gilieko ni omirimiri macha ok e chuny ODM. Kapok adonjo e chuny mano Victor, to yie mondo mi awach weche ariyo. Yes. Mokwongo achiel kuom trustees mag ODM ma ok abi luongo nyinge koni nyaka waler kar trustees kanyo. En ni apa ni gima Odhiambo wacho owacho wacho kuom ranyisi but trustees mag ODM gin dhano abich ma wasewacho ga pile ma kanyo oting'o Dr. Oburu Oginga, oting'o Agnes Zani, oting'o Senator machon ma Busia Amos Wako. Amos Wako, oting'o Timothy Bosire, oting'o Joshua Kawino ma en treasurer. Koro kanyo odonj kamano. Mar ariyo en ni siasa mar ODM nyaka ing'e ni to kweth ma koro wuok ariyo gi nyo ochopo kanyo nade. Siasa mar Sifuna gi Babu, ahinya Sifuna nyocha nochako gwere kata ka jakom pod ngima. Minyalo paro ka jakom ni e hik miwinjo iwacho cha. Kama ne jakom kone ni Sifuna kik ibi ahinya. Macha ne en Kong'ondo Were. Ne en Kong'ondo Were. The late, yes. Eh, mani iwinjo kokone ni kata ki igine ahinya to kik ichal ng'ama biro ahinya kata kisokogi. Tiende ni Sifuna ng'iyo politics mare ma Nairobi. Okay. Sifuna dhi chung' seneta ma Nairobi. To ahinya bang' onge mar jakom, Sifuna ong'eyo maber ni mondo mi onwang' ombulu ma Nairobi sani kaka seneta, nyaka ong'i ombulu mar oganda jo Masawa kata oganda ombulu mar Okuche kaeto gi Wakamba. Nikech ang'o dhoudi ariyogo? Ing'eyo seche ka Azimio ne oting'o kweth jo Wakamba sama ne e yiero mokalo. Jo Wakamba ncha nogonwa ombulu. Sani gionge nikech Kalonzo Musyoka sani nie United Opposition. Koro Wakamba mane ogochone ka onge. Mar ariyo, Sifuna J yande nosewacho kae, nong'iyo future mare kisiasa. Ok inyal pimo Sifuna goburu king'iyo kuom age mabiro bire. Nikech magi gik ma nyaka waler ne jopiny. Babu dwa chung' gavana ma Nairobi. Ong'iyo future mare to bang' kosechung' gavana, ang'o kendo mochako dwaro kendo. Nairobi en cosmopolitan. Nairobi ok oting'o oganda Luo kende. Sama koro Azimio obarore, Kalonzo odhi, to nyaka ong'i ni ere kaka onyalo yudo ombuch jo Wakamba gi, oyud ombuch jo Masawa, omed go ombuch Joluo, kaeto obed gavana. Adieri mar wach en ni siasa mar Kenya ni pod opong' oyiengore e dhoudi. Pod oyiengore e dhoudi. Mano gima ok wanyal pondie. Ng'at mawacho kata kiwacho ni Oburu Oginga nochako goyo weche mag riwruok chon kata weche mag siasa chon. Jumbe ariyo mokalo nyocha William Ruto nigi jochung' mag UDA State House ka. Ne gibiro lemo. Ne gin jokwaya. Ne girwako lep siasa. Kendo jatend piny William Ruto norwako ogudu mar ODM kata kala mar ODM kaeto ne en gi kala mar UDA. Kaka ni ineno Januar osechakore ni siasa osemoki. Kendo bende josiasa osetwang'o nyaka lep lemo. Jasiasa achiel oserwako nanga roho nigi namba. Mar lejo osetwang'o kendo en gi tigo. Mar Catholic bende oseiko. Sani bende lesson nyaka mag adwen gisechako maki e wigi. Ramadhan be biro kanyo. Mako biro kanyo. Asaleikum bende osechak puonje. Odhiambo gini strategist te osechako puonjo josiasa gigi te. Ma kidhi e lejo tiwacho ma, kidhi koni tiwacho ma. To maduong' en niya, gima adwa ni wayiere gi pacha kaka nene, en ni Sifuna gi Babu gin josiasa man gi future. Kendo gin josiasa ma thuondi. Babu ndalo moko omak kae ka nineno, ndalo Uhuru cha. To kit siasa mar oganda Luo kata mar Kenya dwaro ng'ama thuon. Gin thuondi. Gin jok ma kowacho ni gidhi to gidhi. Ng'ama thuon inene pap. Inene pap. Kendo Gima ne Babu, Odhiambo wacho cha. Babu ndalo moko tiarore gi Uhuru Kenyatta kae kochomore go kende. Kidwaro ni to koro ng'ama nyalo make ka ne en gi jakom. En ng'at ma kowuok to wuok. Kendo gin gi future king'iyo age margi gi hikgi. Gin jok man pod gi future mar kisiasa. Kendo king'iyo jok migo mbaka gi miwinjo, tiwinjo ka nyinge gi iwache ahinya. Mak mana ni gima nyaka ing'e ni ODM kama nitiere, nitiere gima iluongo gi dho ngere ni transition period. Kama ODM nitiere ni oganda Luo pok nobedie, nikech nyo ODM owito thuon jatelo mok mana mar ODM to bende mar oganda Luo. Koro ka wuon ndalo owuok to ne jogi pod ok opiedhore, koko matimore ni nyaka bedie. Mae momiyo bedo matek samoro kata ODM dwa dolo Sifuna ni nyaka idong' adong'a kae, nikech ong'iyo ambition mare, ong'iyo future mare. Nto kisiasa kadong' ka ere kaka dhi yudo ombuch joma sawa ni. Victor, sama ne ODM at 20 ni Mombasa, kane Oburu Oginga chamo muma, ng'ama nomiye muma? Sifuna mano chung' bathe. Secretary General. Yes. Ma en Sifuna. Yes. Nong'eyo hik Oburu koso nokia? Nong'eyo maler. Koso chieng' cha Oburu noroch? Kech seche moko iwacho kia ni jomedia kia joramogi, wanyisi gi jopiny mawinjowa. Kawuono king'iyo oboke mar Standard ma ng'ato wacho cha gi mamoko, ting'iyo headline, tibiro nwang'o ni media onge gimoro ni objectivity, media bias. Makati dhi mana Al Jazeera, tibiro yudo ka kinde manyocha lweny mar jo Palestine gore gi jo Israel, kiyudo analyst margi machalo Maran Shamak gini gik ma giwacho kacha, inyalo kata mana loro miwach ni to jogi ging'iyo interest mar jo Islam e sechego. Media kidhi inoro sani, ok ibi yudo ka jogo bet kanyo ma kata arigi ji owachi ang'o marach ni gisunde ni gidwa wacho nang'owa. Ging'eyo to gidolo. Mar ariyo, gima adwa wacho ni ka mondo iwinj maler kabisa, nikech iwinjo ga weche gi te. Ing'iyo ni to interest mane ma jogi champion. Nyoro kane ing'iyo e rombe ma koro ji losiegi, romo ma nyo Sifuna gini ni godo, ne en romo mar atipo kendo ma kore lach. To king'iyo headline miyudo sani tiwacho ni Oburu suto. Ken biro nyisi ka sama wan e skul mar fwambo ni nitiere opinion, nitiere paro ma kindiko headline to mano pachi. To giwacho ni kweth machielo ni kuma nyo osiepna Odhiambo gini nyo nitiere ni nyo otimo ang'o, ni nyo opek. Tiende ni sama ichiwo gini ting'iyo ni ng'at mane mantiere e tok gini. Gima wayie ni kweth mar Sifuna nigi mbi, nigi teko. To de nyalo bedo nade ka ng'ato oseamua ni kata chalo nade to obiro timo nade? Obiro wuok. Mano kwan mar ariyo. Mogik en niya, kwano mar presidential candidate ji osechako go kwano sani. Gima Babu gi Sifuna gorengo gi kweth manyo gin godo, ok wachnwa ni gin to president candidate margi en ng'a. William Ruto giwacho ni rach, an ok awachi kod orach kata ober, an mano ok akia koro.